Mwalimu kwanye pa. Akane kakane pokare poti. Ikane. Twende kwa ofisi haraka. Kwa ofisi siri haraka. Ofisi. Haraka. Kwa ofisi. Kijana. Mera. Kijana. Titi mangwe cho sane to sanu wijo be ni be de class. Mwalimu wane pi. Sane en sa pi. Wane pi mwalimu dong time de bawacho pi. Okay. Kare ken sa pi to ber. Aweni en sa class tiel ni chuka podi walo ka. Ani nyina ne ni kuma bor. An manu piskucho tane. Mwalimu wane ba pi. Sawa. Kare mano to ber. Ikonyuri. Ya konyora mwalimu. Ta apenji didi. Yes mwalimu. Nyina ngama jopuonj. Ta ngama rie. Kasto ini nyathi mahero sana. Mwalimu ang'eyo. Yes. Kata consultations neno ka timo iri kabisa. To dong kata mana nyoro sa lunch dong ni neno ka na luongi office. Mami chiemo. Na neno mwalimu. Tianga tim ne nyathi moro kamano to itiyo. Ma ina ege sikul kanyo wuon. Mwalimu ang'eyo. Omiyo bahero consulting. Ne, iwinjo. Awinji. Adwa ni kona adier. Iwinjo. Adwa ni kona adier. Awinji mwalimu. Wach mane watimo nonro kuome ni be ng'e wach ne wach mar nyasore manomako nyithindo auchiel e sikul kanyo. Nyasore? Wach nyasore dong ne luongo wuone office kacha. Mwalimu nyasore. Nyoro godhiambo donga luongo yu office mar penji wach nyasore nikech nitiere report mane okelna to report no ne luongo nyingi nini mini tele wach nyasore. Nyasore penji Konde boy. Konde boy? Konde boy mong'e wach nyasore no. An ang'e ni nyaka kes ma nyasore no wuogo mi an nasewuok apar. Okay, Konde boy, musiepni. Musiepna mabero e batha omero ting'o nyoyo. To dong wuotho kata mana kanyakla gi Konde boy. Konde boy to osiepna, waya kode gwe. David. Yes mwalimu. To nyathini ang'o omiyo nobiro gi nyasore e sikul? Ok ang'eyo, samoro tiyo go dala ka ji oloro mwalimu. To imbe ni madho nyasore? An ok amadh ga nyasore mwalimu, an amadho gik mamuhimu. Ini madho energy? Energy. Predator. Kahawa gine gik mamadho. Del Monte. Ang'e in ok inyal madho gik makech go. An aywa gik mamuhimu. Ok mane momiyo adwa ni nyisa adier. Iwinjo? In ok anyal yie kata mana ni japuonj moro chwadi e sikul kaka luwore gi osiep man kinda kono. Seka konya mang'eny japuonj. Dong ni chagoli namba 20 makeli 16. Ang'e ni dhi bedo kata mana namba 2. Ka Nyasaye oyie. Donge? Ka Nyasaye oyie. Iwinjo? Awinji. An alemoni. Lemna. Alemoni to. Adwa ni som matek ibe. An mae Konde boy. Iwacho ni Konde boy mondo biro gi nyasore e sikul ka in ok biro gi nyasore. Konde boy mo biro gi nyasore e sikul ka ok awuondi. Sawa. Luonga ne Konde boy. Kijana reti kel Konde boy. Mwalimu mae Konde boy. Kijana. Mwalimu. Ine Konde boy. Ane Konde boy. Wach nyasore mageye sikul kani be isewinjo wachne? Mwalimu an weche ga kia. Ikia wach nyasore? An weche ga kia mwalimu. David. Yes mwalimu. To Konde boy mawacho ni en wach nyasore ni okiani. To nasiwinjo motelo. Kikona ni en ema nobiro gi nyasore e sikul. Samoro semadho nyasore omiyo okia gima koro wacho. Omera. Mwalimu. Be iwuoyo koda ka pachi liwa adier kata pachi be nitie e sikul ka? Mwalimu an awuoyo kodi ka pacha ni sawa. Dongo gola mane klas ka somo. Iwacho adier ni nyaka ni bi sikul ka onge wach nyasore moro amora mosegei. Japuonj an onge wach nyasore. Omera wacho adier. Kona adier mantie. Konde boy kik iketa e story. Mwalimu an ok anyapadi. Sama nomadho nyasore. Pok imadho nyasore. Mwalimu an nyasore kamano. Sama ne gimadho nyasore? Ne gin nyithindo ariyo. Moro mosiepne moro machielo weyan moro machielo. Yes. Gin ema gimadho nyasore. Nyasore ng'ama nobiro gi sikul ka? Konde boy. Ere kaka ing'e wachno tafadhali? Dong naneno bagne sama noora nyoyo. Sama noori nyoyo? Ni mondo idhi gamne bag? Tineno nyasore? Aneno nyasore. Kendo nobago gi buk kwan ka. Mwalimu an badwa koni gimoro. Yes. Gimoro timore e skul kae. Mano wach mane matimore? Davido ni wacho to embe dong gin ga gi simu e skul ka. Bisewinjo mano japuonj. Davido? Yes mwalimu. Karimbe wach simu gei ka te wacho ni Konde boy ema madho ga nyasore e sikul ka kendo en mobiro gi nyasore to imbe kare wach simu gei ka. Mwalimu an gi calculator matimo go kwan. Dong ne mipuonja ka kwan pile pile. Office. Iseneno ka biro consult gi simu. Konde boy. Mwalimu. Wach simu ni ere kaka ing'eyo? Mwalimu biseneno ka kwan oromo ga ng'ieni. Ok ronge ga. Biseneno.
Pog dwoko romo. Ng'e ni nigi simu. Dong kata mana symmetrical sandricus. Mana puonjo ka topic manyien mana introduce. Dong en mondo ng'e gimoro amora. Sentry ngi course dong ino ka en ochwachwa to rongo ji te. Ang'o momiyo mano timore? Mwalimu en gi simu e skul ka. En gi sim. En gi simu e skul ka japuonj. Simu gocho ne ng'ato. Debed noketho ratich nyathi moro ma nyaka sikul ka. Auma ma ja form 2 blue dong ene mosero. Auma? Ma form 2 blue. Mera, Mwalimu. adwa ni mondo mudhi ofis. Davido? Yes, mwalimu. Wacha Auma ma ja form 2 blue ma Konde Boy wacho ni ing'e wachne. Mwalimu, wan nyiri go an ahero advice nyiri. Kijana. Yes, mwalimu. Iwacho ni bet gi nyiri ni advice. Yes. En ng'ama noyieri e sikul ka mondo mi ibed official kata ibed counseling leader. Dong jo klas wa mano yiera. In nyiri mitimonegi counseling e sikul ka, nyathi ma madho nyasore kata mabiro gi nyasore mosiepni to ok inyal timone counseling. Si ndio? Mwalimu. Stop. No, hakuna kubishana. Kikitem ni bisana koda tafadhali. No, hakuna kubishana. No, hapana. Mwalimu. Tusibishane tafadhali. Tafadhali, hakuna mwalimu yani. Ango nini. Stop. Mwalimu. Konde Boy. Yes, mwalimu. Wacha Auma ma Davido sero ni ing'e nade. Mwalimu, Auma wuone mano nyisa kuma okane kata simu. Auma noko ni kuma Davido kane simu. Nokona mwalimu, nokona. Hiyo simu anawekanga wapi? Hiyo simu noketoka kani? Simu anaweka hapa mwalimu. Eh? Mwalimu simu anaweka hapa. Simu iko hapa? Iko hapo. Hapana. Uko na simu? Hapana simu mwalimu, angalia. Hiyo simu iko hapa? Mwalimu simu engo. Hapana mwalimu. Na hii ni nini? Hebu toa hii simu. Toa hiyo simu haraka. Uwenu riek mnajifanya mko na akili ya juu kusinde mwalimu. Japuonj ng'ama rieko mera bwana. Lugi rieko bwana. Mwalimu ngakonyi, ani manyisi ya diere. Ani manyisi ya diere. Iti konya, iwinjo. David, simu ni yako ama ni ya nani? Mwalimu, simu ni yako kwenye pa. Akane kaka ne pokari poti. Ikane. Twende kwa ofisi haraka. Kwa ofisi siri haraka. Ofisi. Haraka. Ofisi.